money bags and kani wadwa tom duko ngi money bag katiyo. Ma for example in Cleophas Olwach in Ramogi ka to nitiere kaka nitie gima inyalo miya to kanyalo chopo kuomi nikech inyalo newa. Atiyo gi a third party ma is very neutral. Magi achudhe. Achudhe gi gin ga money bags, imiyo gi pesa gi to gitero gi kocha to ipogo ichodo gi. Koro we cannot ascertain that ok wanyal comment ahinya nikech en allegation ma onego bed investigated. But pare ni ng'ato idwaro kuome 150,000 to onge tich, assuming ni achudhe gi succeed in whatever they are doing. Idwaro kuome 150,000 mondo yud tich to poko tiyo gi weche mag ticket, poko manyo weche mag visa, poko manyo all those other things. 150,000 kitiyo e Kenya ka, for example kichamo 30,000, mano nyakiti for 5 months. Mano ka ok ng'adi. Toma is an unemployed person. Koro and gimomiyo wacho gini very sadly nikech achudhe go nyocha waneno kata investigation mancho timore. One of those achudhe no dhi nyaka gi president safar mare moro loka kendo no nene ka very lead role to kibiro ko yudo causes scam ji mang'eny kabisa. Koro mane gi omyal luongo gi ni money bags, ginyalo bedo mana ni gin proxies mag jotelo gi, en mane ka koro sefweny gi to they distance themselves from all these other things. Mostly Alfred Mutua jatelo. It is a shame ni we are going through the country recruiting laborers for foreigners. Wadwaro export our labor and gima nyanyore lela mabendo senenore ni government are not very transparent in the whole process, leave alone watch mar creating job opportunities in Kenya kai. What was expected from them kaka jotend migao ni ne giketo hayanga ka jineno ni ng'ata ko kwai pesa a process mar recruitment, then report that person. Then jibendo ne ni these things itimogi on merit. Ka otimgi on merit ma wanyalo neno accountability and a clear proof ni these things are very innocent, mangato nyalo come out to speak, maybe it's very difficult. Tingeni Cleophas wacho gani kisiemo lwedo achiel siemo mbele to modong ka siemi. Intiere jok moyie chiwo asoya no. Mane ge omiyo koro ji dwa chiwo asoya no. Ka jopiny nyalo tamre ni ka gichiwo asoya ni mondo koro gino kawe ka on merit, then oeche mag asoya ge ok nyalo yudo. Lakini jopiny osebedo oriented ni mondo mi yud tich moro amora nyaka chiwo asoya. For example, le Kenya ka kidwaro police nyaka part away with like let's say 300,000. Msach police en pesa di. Msach police en pesa moro matin. Koro mane miyo police kosa donjo kanyo koneno ni gimano manyo gi pesa mang'eny ni msach athis. Ochako timo timbe mag achuth ma kawo pesa kuom ji. Mane gimomiyo poko bedo gi tich mayot sana e ndara koni. Iyudo ka police kawo pesa kuom ng'ata. Mane gimomiyo Cleophas kawuono kopo ni ilalo gimoro, investigator Tom Nduku nyalo nyisi olo imanyo Tom Nduku moloyo manyo police. Nikech for example ilalo laptop kata ilalo gimoro to police dwaro kuomi 50 kata 10,000 kata 15,000 mondo ni ochak tracking. Kasto bro bedo ko gocho ndalo moko lalo laptop mara mawere go. Nikech okao nyisi ni kel gine moro trago number. Kiny kidhi chaki gine ne. Kiny kidhi chaki gine ne. Koro there is nothing they are doing. Giribola, you are spending a lot of money. Kidi realize pesa ni mang'anya osetimorade. Koro it is something we have to look at our ethos, nyakwangi our national values under Article 10 of the Constitution, and nyakwangi our integrity under Chapter 6 of the Constitution. Erokamana enyo kili Peter Wasaga. Tom Nduku erokamana enyo kumkelo paro mane omiyo Regina Kizito konwane kata mbegino jomoko data mipimo kotendo record gima serikal osebedo katemo mana gim idhogo akili kiyie na dakario kama na kawachiel ing'eyo minister or define role motimo this export of labor. What do I mean? Are we giving these people mere laborers? Because